Iwacho ni ng'ama otiyo gi lek mare yudo duoko. Lek mar Gordon Onguru donjo e siasa nochopo kare e yiero mokalo kokawo kom mar MCA ma East Asembo Ward. Kata kamano, owacho ni herane mar goyo ohangla ok odhi weyo kendo odhi timo matek mar ting'o ngima jo ohangla malo kokalo e chike mochwalo e od bura mar kaunti ma Siaya. Wawinjane siganani kokalo kuom Joyce Oduor. Nagodi wuod Asembo yawuod dala, jakama lumbe mae thuma, agodi wuod Onyango, ni thuma ting'a tera Asembo to piny ramba, dhi ywago wuod Adhola ni to mamusiepa, Patel wuod Adhola chieng' aywagi nadi yawuod thurwa. Mano e wer mane oting'o nying Gordon Onguru malo e higa mar 2015. Wer mane ogolo koywago osiepne kendo jasiasa mosenindo Patel Adhola mane rik en achiel kuom jogo mane omiyo odonjo e siasa. Nonyuola jawer anyway. E, nayudo ka chako wer ka ja nursery. But na develop donjo e thum 2012. Recording matimo mokwongo atimo 2015 ka osiepna ma Patel Nyasaye okawo. And be mane thum mokeyago kabisa, thuma mar Patel Adhola. Gordon Onguru ma sani en MCA ma East Asembo Ward, ma thothne ong'ere kod nying mar Godi Konyango ma jathum, wacho ni ok onyal weyo bedo jathum kaluwore ni mano en talanta mare. Pod anie paw thum kata bed ni an jaod bura kamano. To thum nikech chieng' moro achiel samoro anyalo koso bedo jaod bura. Bedo jaod bura nyalo rumo. Lakini ing'e ni talanta ma Nyasaye omiyi to en orumo ka koro idhi e bur. Koro pod an e thum. Kokalo e thum manowero mana e kor gweng', emomiyo Onguru ong'ere kendo emomiyo thoth jodak ma East Asembo Ward nolutone ombulu. Thum osemiya nying. Thum omiyo asedonjo kuonde mang'eny ma samoro kata mana kom ma ayudo kawuono ni samoro pok omiyo adonje. Thum omiyo aloso osiepe mang'eny and thumno ahere nikech oseketa e ngas moro momiyo jomoko nyogona kura nikech ajathum. Jomoko nyo mano ema ging'eyago. Jomoko nye dhi mana kata ka gidhi e ballot to gimanyo agodi. Koro eka ang' nonyisgi ni ok agodi cha en Gordon. Kata kamano, wuodhe e paw siasa ok osebedo mayot nyaka ne odonjo e siasa e higa mar 2007 kane ochako kaka rawera matin mane timo mana kisera mar ombulu ne josiasa moko. Siasa adonje malong'o kata wachake campaign 2007 kane wa campaign ne MP mar Rarieda machon Engineer Nicholas Gumbo. Tok mano ne en aena campaign mana kaka vijana ma koro a e school ma odonjo e youth wing. Bang' bedo kosiro jomoko e paw siasa, dwaro mare mar laro kom MCA ma East Asembo nobiro e higa mar 2021 kama nochung' kod otiko mar UDM kendo ochwe oyombo. Kane ochopo 2021 dwe mar 11, abe nakone na loso gimoro advert moro mat flyer moro matin to akete mbui to apenjo jopiny ni to amany komni koso water mama second term. To duoko manayudo 80% nokona ni abe arom aroma adhi atem. So nakawo thuolo mar mondo atem. Mano kendo kanyo e kaka nachung'. Nago kwano ang'iyo to nayudo ka osiepna ma Judy ne en favorite mar party mar ODM. So an naamua adhi e party mar UDM. Ema nye wapiem go kode e yiero mokalo. And ne en friendly match. Ne wa campaign ba kochopo yiero to an ema nyo jo East Asembo yiera mondo abed jaotegi e od bura ma Siaya. Kata obedo ni en MCA, Gordon Onguru wacho ni ong'eyo kaka ochano thuolo mare e odiochieng' mar bedo e od buch kaunti ma Siaya kod mar timo gino mohero ma en wer. Stage performance manyocha atimo machon ka odok piny. To kapo ni ng'ato ogwela e nyasi mare to pod anyalo dhi ma entertain ne ji. And then gi wach mar kaka wapogo gi, ing'e ni ng'eny thumbewa migo e piny Luo ka igogi ka mudho lil. To sach mudho lil no onge assembly. Sama mudho lil, waduto te waduogo mondo wayue. So wanyalo multitask e ywewa no. To watimo atima gima jopiny dwaro. Kaka jatelo kod jawer wende ohangla, Onguru osingo mar tiyo kod thuolo ma en godo e telo mar neno ni osiro sekta mar wer ka bende ojiwo jower mondo omany yore mamoko mag dongruok. Adwa kawo thuolo ma Nyasaye omiya mar bedo MCA ni mondo gitelona aluong gi wabed piny wagoye mbaka. Kendo kata ka wan e od bura wabede gi legislation manyalo support artist mag dala ma wan go gi. Because ka wabedo gi legislation manyalo konyo jothumbewa to wabiro dhi kamoro. Jothumbewa gi moko kuomgi gin jothumbe mong'e kendo thumbe gi mit. But king'iyo kata backgrounds gi kaka gidak gi ngimagi, to waywak ni thum ok okonyogi. Ji mamielo amiela thumgi, lakini gima thum oloko e ngimagi otimre nade? Onge. Koro agombo ni wabiro bet piny wago mbaka kaka oganda mondo wabede gi paro kwasebedo kodgi piny to wane ni chike mage madwa tere e od bura kata kaka county government ma Siaya madi kony jothumbewa ma Siaya. To wendi kora tieko yawudi ramba Patel wero rumo to goodbye. Joyce Oduor, Ramogi TV.